James Orengo gikone bende owalo jotend migepe kod apisas madito e piny owacho mare. Mane jochiw wach e lowo piny owacho en Colonel Cyrus Oguna oyudo gwelo kaka jatend jotich piny owacho e apis gavana ma Siaya ka jafwambo mar Benjamin Agina omi lemo mar tudruok e apisno. Velma Chieng' ogwel kaka apisa mar chike ka nyawadgi Grace Ongile ogwel kaka jang'ad rieko e weche uchumi mag kaunti no. George Okanda ogwel kaka jang'ad rieko e weche siasa ka Fred Ojode ogwel kaka jating' ndai mar gavana bende. E lemo mag tend migepe, Laktar Edgar Otumba ogwel e lemo mar bedo jatend migawo mar somo ka Benedict Abonyo ogwel e migawo mar thieth. Grace Agola oyudo lemo bede jatend migawo mar ohala ka Laktar Caroline Onyango ema dhi telo ne weche pi kod alwora e kaunti ma Siaya. George Odhiambo dhi telo ne weche teko kod wuoth kaachiel gi bero apeyni mag Siaya ka Sylvester Odhiambo to dhi telo ne migawo mar weche pur. Morris Otieno biro rango weche lowo gi obok ka weche limbe mag kaunti ma Siaya oket e lwet Angeline Oduor.